Waka ni migao mar somo lando ni gisechako chenro mar goyo peksen e skunde primary kod skunde mag secondary mapacho ka mar rango ka bende giluwo chike mag nyayo arita mag geng'o masiche e skunde go mapacho ka endi manochuogi gi migao mar somo e higa mar 2013. Ripot ma kama biro e kinde ma migao mar somo katiyo kanyakla gi migepe mamoko mag piny owacho dhi mbele gi timo nonro e wi gino manokelo masira mar mach e sikund primary ma Hillside and Arasha. Kaka Lydia Okeyo leronwa, bero mar ringre go ibiro chaki tich ang'wen bende. Dalo auchiel bang' masira mar mach kelo tho mar jopuonjre 21 e skund primar ma Hillside and Arasha e kaunti ma Nyeri, nonro pod dhi mbele e wi gino madine kel masira ma kamano. Tipo mar od nindo manyo wang'no nyiso dirise manotem muke gi nyithindogo, ranyisi ni ne gitemo manyo yo mar wuok e kar nindono. Kiyo mag dirise otore ka odno manoger gi bau ni kod ranyisi mar pek mar majno. Penjo maduong' makoro ichwalo ne wuon skunno moyangi kaka David Kinywa en ni to ang'o momiyo kuonde dak mag nyithindogo oger gi bau. Matimore kinde ma matron mar skunno wacho ni ne oonge kinde mane masira no timore, ka penjo mathoth koro nyuolore ni to en ng'ama nonego taya kapok jopuonjre go nindo. Kaparo moko to wuok kapo ni japuonjre moro notemo simo taya to ng'ikruok mar stima okelo majno. Shule yenyewe iko na shida juu, kwa hiyo dormitory hakukuwa na matron, hakukuwa na security, hakukuwa mpaka na security light. Ndio tunajiuliza maswali mingi kama saa hii ni nani ameanguka kwa kasi yake. Chenro matimo bero no winjo chakre kawuono. Kata kamano, jonyuol no kwa thuolo mar neno ringre nyithindogo kapok otimne gi bero, gino manomiyo chwal chenro makamano nyaka kiny. So to give them that closure and have us walk the journey with them, we give them the day-to-day just to view, to have closure, so that now tomorrow morning we start the process afresh. E kinde manonro dhi nyime skunno ma Hillside Academy, migao mar somo lando ne gisechako chenro mar goyo peksen e skunde ma jopuonjre odakie kata boarding schools kod mamoko mar rango ka bende giluwore gi chike mag geng'o masiche e skunde. Chenro makamano osechakore skunde primar kod junior secondar, ka okang' mar ariyo mar timo peksen makamano biro timore skunde secondar ma pachoka. Chike mag geng'o masiche skunde go luwore gi chike mag somo ma pachoka motisi ni Basic Education Act 2013. Chikno lero ni kuonde nindo mag jopuonjre nyaka bed kod dhoudi ariyo malach gi romo fut 5. Achiel kuom utego chakore ka achiel bedo e giko utego. Dhot machielo nyaka bedie diere ma inyalo wuogo apoya kendo nyaka ndike ni emergency exit. Dhoudigo nyaka yaure ka wuok oko. Bende chike golero ni dirise kik bed kod chumbe matindo kata grills, kendo nyaka giyaure ka gichomo oko. Otenni mag nindo nyaka bed kod thuolo maromo mita 1.2 e kindgi, kendo kuonde mikadhe kata corridors nyaka bed malach romo mita 2 kadhi mbele. Otendnigo ok owinjo riw, kendo japuonjre ka japuonjre nyaka bed gi otanda mare. Chikno dwaro mondo miket kuonde go milome mag mach machiegni kendo manyalo chopie mapiyo. Ginego mach nyaka rangi maneni tiyo kinde ka kinde. Jopuonj kata jogo mochung' ne kuonde nindo nyaka tim nonro makare kuonde nindo mag jopuonjre kapok gidhi nindo. Lydia Okeyo, Ramogi TV.